Oganda jo Kenya ne oyudo thuolo mar yueyo makende e tarik ma oketenge ne ingo kido kod timbe oganda ma idendo ni Utamaduni Day. Odiechiengni ma kinde mokalo ne iluongo ni Moi Day osebedo ka gwenyo oganda ni koro en Utamaduni Day koso Huduma Day. Nyakora Mogi wadani koro wayudane nonro mar hie. Wuok tich tarik 10 dwe mar 10 2022 apeyni e bombe mopogore opogore onge kod dich mapile. Ranyisi ni en odiechieng yweyo, Utamaduni Day. Kata kamano, moko kuom oganda jo Kenya pod nigi pek yango hie kaka iluongo odiechieng mar yweyono, poni en Utamaduni kata Huduma Day. Wang'e ni en Moi Day nikech Moi notimonwa gik mang'eny ma pod wanyaparo. Waparo kaka nokelonwa chak e skunde. Moi waparo gi gik mang'eny. Koro kae ni Utamaduni, Huduma no, we don't recognize the names mokelnwa. Utamaduni kata moko miwacho go to pok waneno gimotim. Gimwang'eyo ni en Moi Day. E holiday ma wanago kawuono. Beno onge town to ba kada bandera boka ne ko ng'aw koro ni holiday ma kabuchung na kada kabuchiga antama. Koro wakia ni Utamaduni Day nike obet nade to Huduma Day to bet nade. Koro wan bende wabagni wan nene ka. Wan wapo mani en holiday. Koro wambe wakia ni en holiday koro. Kata obedo ni moko kuom oganda pod nigi peke yango nying hie mar odiechieng yweyo ma tarik 10 dwe mar 10 nyaka ne lok nyinge kowuok Moi Day. Jodak ma Meru ne odhialo odiechiengni ka ginyiso nyadhi mar kitgi. Ne en miel, goyo gol manyatindo, ka orengo bende ifuadho. Kakar jot mar jogo matulo dare pinjegi ma Kakuma, bende nyasi mar kit ogendini mawuok e pinje mopogore opogore ne obagie. Gidhialo odiechieng mar kido kod timbe, Utamaduni Day. Mimi kama mtu wa Kongo sikuwa najua ndakutananaka wapi na mtu wa South Sudan, lakini kuhusu ikancha tumekutanana na tunacheza pamoja. Kata obedo ni tarik 10 dwe mar 10 ne oyange kaka odiechieng yweyo, kidieny mar 2 mar pend chik kare mar 9 andika matindo 3 oyango mano odiechienge 3 kende moyiedhi kaka mago mag yweyo e piny Kenya. Odiechiengegi oting'o Madaraka Day ma idhialo tarik 1 dwe mar 6, Mashujaa Day ma idhialo tarik 20 dwe mar 10 kod Jamhuri Day ma idhialo tarik 12 dwe mar 12 higa ka higa. Bang' mane en jatend piny Kenya mar adek Daniel Arap Moi kwayo mondo milok odiechieng Moi Day kendo luonge ni Huduma Day tarik 19 dwe mar 12 2019, par loch mar jatend piny ne ondiko kokalo e lai margi mar Twitter ka buch jotend migepe mane ochwo e kom kod mane en jatend piny kinde no Uhuru Kenyatta ne oyango tarik 10 dwe mar 10 mondo luongi Huduma Day kendo jiwo jopiny mondo mi ochiwre ne timo tije mopogore opogore. E milome manogo chapa e oboke moyiedhi mar piny owacho mayango odiechienge mag yweyo higa mar 2020, migawo mar arita kwe ma pachoka ne oyango tarik 10 dwe mar 10 kaka odiechieng nyiso nyadhi mag kit oganda, Utamaduni Day. Kata obedo ni nying hie mar odiechieng yweyo ma tarik 10 dwe mar 10 pur gwenyo oganda jo Kenya, mor ma gin go en ni giyudo odiechieng machielo mar yweyo kendo thegore gi chodo luya e tije mapile ka pile. George Bati, Ramogi TV.